TV. Ji manigi ng'ol e kaunti ma Migori pod ywak ni ok osebed kata ok osedewgi kod piny owacho ka moko kuomgi kinde mathoth ithoro wegi oko e chenro mag piny owacho mamulo ngimagi. Giwuoyo e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' mar ji mani kod ng'ol e piny mangima. Jafwambo marwa Jojuma nigi ler ewi wachni. Joma ong'ol e kaunti wenore kod jowetegi e piny mangima e dhialo odiechieng'no mar jogo mong'ol e piny mangima. E kinde nyasi margi manobagi alap mar skund paemano mar Migori, jogo mong'ol ne wane piny owacho ok osebiro kadewogi e weche mag somo, nweng'o kod mamoko. Lokruoge moko wawinja ni lokruok moko bet ka wan ok oketwa. Kitimonwa gimoro to kiketowa. Kari timo ng'ane, itimo gino ne ng'a. Ane mine, ane wuone, ane youth. To malemavu poka winjo, atol poka winjo kiwacho ni ane malemavu aside. Joma ong'ol gi kawo tele ko jakom mar David Omuga wach ni piny owacho ok osebiro ka koro nywando pachgi e chenro mag dongruok mopogore opogore ma bende koro mulo ngimagi. Kigero ot, kigero ofis, osiptal, wae gimiketo ni keto steps. We ot obed thuolo ma ng'ato nyalo donjo. Kaka sirkal, an awuotho gi wuochegi machal kamagi. Migori County ka onge workshop manyalo loso wuoche nani. Nyisa uru kako negatim nikech okan ja Nairobi aja Migori County. Giwach ni ng'eny gi pod yudo pek e yudo gige ma gitiyo godo e wuoyo kaachiel kod wuoth. Kabede piny owacho bende oserem kata ndiko jogo eko manyalo konyo jogo mantie kod ng'ol mar wach kata momo e kuonde kaka osiptende kod mamoko. Ng'ato ok nen timiye gimondigi kalam. Ichalo ng'ama yanye, ichalo ng'ama ochaye mogik. Miye brel mondo som. Ka ok mago nyal timore to wan neno ni pod wan gi rageng' mang'eny e mbele wa. Kata bed ni jomong'ol e kaunti ma Migori ne geno neno ni piny owacho ma kaunti ma Migori dhi miyogi lipot maber e wi paro mar chik matayo wechego mag jogo mong'ol ma osebedo kokwamo kuom higni mathoth. Geno margi ne ogore piny e lwanda. Awacho ni bil marwa pok owuok to kawuono ni ageno ni miyowago. Ageno ni kawuono ni nyisowago. Nikech en gima wasekedone, en gima wadwaro, en gima warito. Tunahimiza mheshimiwa gavana, bili yetu imeenda, imefanywa kila kitu, imefikia kwa meza yake. Kusaini hiyo bill iwe akti, watu waanze kufurahia. Bado tunaendelea kunyanyaswa kwa hii county government. Apisa maduong' e migawo mochuni oganda kidi kod timbegi e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' ni wacho ni paro mar chikni idhi kal mondo koro bed chik e kinde mar dweche adek mabiro. Kaine sani nitie fuondi mag paro mar chikni ma pod giloso. We are continuing to align the PWD bill, which will be pivot to our success, especially to persons with disabilities in the county government of Migori. Ngiri Ogwang' wacho ni kaunti ma Migori osetimo mathoth ne jogo modak kod ng'ol ma oting'o miyogi omenda mar timo ohala. We have improved accessibility in several public institutions, including health facilities, administrative offices, and learning centers that are provided by pediatric wheelchairs to the young ones by His Excellency the Governor. Through expanded also assistive supportive device, including supply of hand crutches to help persons with disability. George Juma, Ramogi TV, Migori.